Cleo, kaka iwache kaka en, ing'e ni samoro gima pok watimo ahinya kaka jo Kenya en ni ka jasiasa owacho gimoro, bende adok piny matim ane nono gima owachono, nikech ing'e ni Ker William Ruto ne nyisowaga ni en onge gima nomiye mar mondo otim, but king'iyo chik mar Kenya, katiba marwa gi chike moko ma bende siro katiba, giwacho ni 142 miyowa 147, article 147 mar katiba marwa miyowa tije moripo bed ni jalup mar ker timo. Aeto bang'e king'iyo chike moko kaka mag Public Finance Management Act, County Governments Act 2012, gi break nwa down, gimiyowa e tutne kata in details ni to tich ma oripo bed ni ker, jalup ker timo en mage. Omiyo gima nende Mheshimiwa William Ruto otimo nyoro en ni koro osomonwa ni dware ni mondo ung'e ni kata obedo ni an kaka jalup mar ker mar ker manosebetie, kata obedo ni nanyisouga ni onge tich manomiya ni man mondo ati, but koro ang'eyo ni nitiere tije moko moripo bed ni jalup ker timo. Omiyo gima notemo timonwa en ni mar mondo o inform the public ni nitiere office miluongo ni Office of the Deputy President kata office no mar jalup mar ker, to en gi tijene. Namba 2, kendo ayie kodi, en ni samoro ne osomo gima anyalo luongo gi dho ngere ni baptism by fire, ni nibet abeta office ni in.